Jomoko wacho ni 4 kuom 10 mane imiye no nidwa diye ahinya nikech nitiere gik moko manowacho ni obiro timo to osetimo kaka ndiko jong'ad bura e doho kaka Hustler Fund ker be nosekelo to nimiye 4 kuom 10. To kidhi ka jopiny to miye 3 kuom 10. Kaka ineno gima nyocha Standard otimo. Poll manyowuok cha omiye 3 kuom 10. Mabe an aparo kamano. Joga moko manyicha paro mopogore momiyo wakete 4 kuom 10. Nikech nitie moko ma osetimo. To moko be otimo to kaka nosingo. Omiyo jopiny ywak sani. Jopiny ywak to nikech ok ine ka en owuon ne ok ong'e ne ok ogeno ni odhi yombo. Omiyo ne ok ochano gik moko nowacho gik moko mong'e ni ok onyal timo. To wan to ne wang'eyo gik mane wasingo te ne wang'eyo kaka ne wadhi timo. To kendo kaka ne wadhi yudo pesa. Koro sani omoko. Koro kumi omoko e rot. Nikech koni ni iwacho ni idhi timo ma, koni ok inyal timo ma. Jopiny be koro chandre sani. To joma en go bende ok en gi jomoko ma ong'e tich maber manyalo konye. Omiyo an aneno ni kinde mabiro ni dhi bedo ywak mang'eny ahinya e piny Kenya.